En odiechieng' maber janeno mar Lolwe TV, arwako ni machiegni chenro en twak rowere kaka ung'eyo pile ni ma en chenro ma wayude thuolo mar wuoyo gi rowerego kaluwore kod gigo ma gitimo kata gigo matimore e kit ngimagi ma kawuono. Omiyo odiechieng' ma kawuono wan kod wendo e studio ma bende wadhi twak godo mathoth kaluwore kod jiwo rowere gi talanta ma gin godo ma bende wadhi wacho kawuono e yorno matut. Amiye thuolo mar wacho nyinge kuno moaye kaachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni. Erokamano. An iluonga ni Kwach Wuod Asumbi, mane nying mong'ere kabisa kata Kwach Tony. Awuok Homa Bay County, Rangwe Sub County, East Game Ward. An aja ohala e Homa Bay County. Erokamano joneno mag Lolwe TV, kaka uwinjo wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Kwach Tony kata nyinge mong'ere godo oko kucho iluongo ni Kwach Wuod Asumbi, ma bende en jalno matimo ohala kaachiel kod jiwo talanta mag rowere. Arwako ni machiegni an jata chenro mari Pauline Oyudo. Tony, mana kwa dhi mbele, iwacho ni in ng'atno matimo ohala kaachiel kod in gi tournament ma bende itiso nying kaka Kwach Wuod Asumbi tournament. Inyalo nyisowa ni ang'o momiyo nichako tournament gima chalo kamae? Gimomiyo nachako tournament mar Kwach Wuod Asumbi, wantie gi talanta mopogore kod gwenge. So talanta gi ka ok wajiwo gi kata ok wa expose gi, to onge kuma gibiro dhiye. Nyiso ni giumo mana gi piny kae. To ka wawuok ni mondo wajiw vijende wagi, to kendo wamany negi kuond ma ginyalo timo, to wanyalo konyogi. King'iyo piny ma kawuono, talent chulo ji molo gimoro amora. King'iyo kata Michael Olunga, kawuono king'iyo pesa moyudo, olo kata ng'amuchung' kata mana president ma Kenya. Oyo ji temo yudo. So dine onge ng'ama nonacha talent mar Olunga, de ok en kuma intie kawuono. So kaka ambe nago football, so ang'e gima mpira ni en. Ang'eyo nonyalo konyo vijende wagi mondo mi gichope ong'anga machielo, kata mondo mi giyud kaka ginyalo konyore. So mae manomiyo wuok ni sama an opportunity ma pod an gi nguvu kendo ndalo be pod nitie mondo akony kijende wagi. Awuok mondo mi gik man gogo mondo mi akonygi mondo be gitim ang'owa, gimbe gichop kuma chielo, kata kuma ne tugo ka aweno gimbe ginyalo sudo gi kanyo mondo mi gitim ang'owa, gikiete malo kanyo. To ka gimbe kiny giwe gichak giduog yom ng'ato piny ka ochako med sudo tukgi no. Tony, nyalo nyisa ni ere kaka isetemo ma inacha ama ijiwo talanta mar rawera to kod kuma gisechope sani kaluwore kod rawera ma isewuotho godo? Okay, nyaka nachak Kwach Wuod Asumbi tournament, nachak e 2019 December. Mane mane wachako first edition. So nwatugo tournament maber, kama ne awuok nyithinda 14 mana tere high school 2020 January. Iye kanyo wan gi nyithindo 3 ma bende ne wakao mane wantiere NSL. NSL ka kung'eyo ni en emoluwo Kenya Premier League. So naketo gi kanyo mondo mi gichak gocho kanyo. Nikech onge kuma coach magoro biro wuok malo kucho no biro kawo ng'ama nitie piny ka. So wakawo gi to waketo gi e leagues go, to gimbe gineno gi. Nitie samoro migo gimoro ni Betway Cup. Samigo Betway Cup igo nyaka gi jo NSL. So sama jogi gocho like the other time migo youth no gocho gi Ulinzi, nitie vijende wa moko kanyo mane jogo neno. Nyiso ni wasechako miyogi exposure kendo gichiegni gi gima gitimo ang'owa gi gima gidwaro. Kwaduoge side ma school, sama wakawo gi watero gi skunde mopogore, nyiso ni gidhi meet jopuonje mopogore, gidhi meet students mopogore, gibiro gocho ka gichope provincial, gichope national, gimedo makusiep. Kaka ing'eyo ni sami timo ball games ma Kenya, wan gi coaches magibiro ge ball games gi neno ball games gi, to kanyo be gi sport e nyithindo. Wan gi coach kaka Francis Baraza, Patrick Odhiambo, magi joma kuchopo sami gocho to nyaka gibi gine ball games gi kendo nyaka gitim ang'owa, gikawo nyithindo. King'iyo kada mana Michael Olunga nokawe high school kano gocho Apail, kanye mane jo Thika okawe. So coaches gibiro mondo mi gibe gitim ang'owa, ging'e talents matho piny ka mondo mi gitim ang'owa, gikonygi mondo kiny gimbe gibed ji.
To ne winjo ka sana idwa wuoye wach madokor ka mpira. Inyalo wacho ni talents modongi gin bende noyudo gi ndalo tournaments ikoso. Talents modongi bende wayudo. Yeah. Kaka mage. Talent mantiere wan gi talent like ng'wech. But e piny luo ka ng'wech ok ng'eny ahinya. E piny luo ka en football ni gima ng'eny ahinya. So football ni be makelo ji kanyakla. King'iyo kata mana quote moro Nelson Mandela nowacho ni kidwa gima kelo ji kanyakla kata ma unite ji together en mana football. Tadier king'iyo kata mana kawuono Kenya 90% mag ji idone gi support teams mag England, La Liga, Spain, Italy. Kendo gin gi players gi. Koda ne gigocho koda ne ok gigocho. Interest osedhi obede football. So e piny luo ka interest sana nitie football. Koro inyalo nyisowa ni to sama ung'iyo talents ung'iyo gi kind rowere mage manyiri ma jowuoyi koso ung'iyo te? Sama wang'iyo talent wang'iyo te. Nikech nyiwa go bende gi talent. So gimbe ok wadwa ni wawe talent gi mondo tho. So gimbe nyaka wang'igi. Kendo gimbe yudo ni sama ji gocho no gimbe gigocho. Kendo gimbe gin gi awards gi. Kendo gimbe wakaogi ka wang'iyo kuma gitimo ang'owa kuma watero gi. Like kwa Chuda Sumbi second edition 2020. Yeah. Ne wan gi girls football. Girls football no ne wang'iyo kendo nwakawo nyithindo 3 madhiro kwa Chuda Sumbi sponsorship ka Visitage University. Manyiso ni gimbe wang'iyo gi. Sama wakawo nyithindo ka actually gi ne wakawo gi 3 but boys ne wakawo 2 manyose join Cambridge University. So ido ni gimbe wa value gin king'iyo kata kawuono Kenya ka nitie jenda moro machando ji kae wacho ni chuo kende madwaro tim gima kama to joma mon boge. So an seche moko ang'iyo ga ni we balance the gender so samoro gimbe wamigi opportunity mondo kik gitim ang'owa gineno wawegi oko. Kwa Chuda Sumbi sama utero nyithindo gi school bende u follow up on their progress koso ka kusetero gi no uneno ni talent erotero ikoro gidhi gitim gimo tero gi mbele no. Nyithindo gi samo tero gi school I make sure na dhi kodgi gi janyuol. Janyuol ka janyuol ng'eyo school ma nyathine some. Janyuol ka janyuol ng'eyo principal ma school ma kanyo. Janyuol ka janyuol nyaka ng'e class teacher mar kuma nyathine timo ang'owa nitie. Kendo nyaka make sure ni owe namba simbe ne class teacher ma in case of any issue tigocho ne kata kapok onyisa. So I will only chip in ka janyuol no setimo ang'owa no senyisi. But follow up nyaka watim. Nikech samo keto gi kanyo dok watimo follow up. Samo itero school kanyo no sneak school onge. Anyway nyathini tie school. So follow up no be nyaka watim nikech football no be dhi education. Ok inyalo go football no ka ok isom. Yes. Okay, chien kucha winjo ki mention skunde moko manigi mbi kaka Cambridge University gin. Inyalo nyisowa ni funds mitero godo nyithindo gi mbele gi somo gi yudo gi kanye to yudo gi nang'? Okay. That sponsorship an eman kode. So wawuoyo gi principal ma school no. So wang'iyo ni en onyalo kawo nwadi then modong an ema timo ang'o an ema chulo ne nyithindo go. Nikech ok obi mi full sponsorship ni koro ni okaka nyithindo gi no dhego. Mano ok obi timoni. Nikech boyno ni miye ji 3 to Cambridge en private university. So private university ok nyal nyisi ni dhi chulo ni fite. So en kwase wuoyo kode nyalo yudo nokawo kata mana 5% but modong koro ane matimo ang'owa ane machulo negi. Koro seche michulo negi percentage no to wawuonde ni school oko meet the agreement utimo nang'o koso shida no pok obiro ni? Kata school oko meet the agreement. Ing'eni sama isetero ng'ato e school nyaka ing'i kaka osomo. Ok ibiringo we ni school oko meet the agreement. Agreement ma school no ni akanyo ni ka gitime sawa. Ka ok gitime be sawa nyaka watim ang'owa nyaka waendelea gi gima nwachako. Mano be ka ji bedo kodi gadiero ni ng'ane kowuok no dhi timo gima kama to dhi timo nige. To inyalo wacho ni tournament ni irane kendi koso in gi a group of ji ma urane godo? Tournament the idea ane mana chako. But ing'eni in the road of success ok en ga ng'at achiel but en ka ji. So an gusiepena moko ma be involve. Nyaka my brother embe intie ka. So anyalo biro gi idea takelo idea ni mesa. To wawuoyo kwase wuoyo
to wacho no okay mae kaka wawuoyo. So this is the way to go. Kopogore kod jiwo rowere e weche mag somo, weche mag tuke, bende nitiere gimoro ma itimo ne the community tinyalo nyisowa ni gin kaka gik mage koponi nitie? Apart from tournament, gik mang'eny motimo ne the community. Like chien ka ne tuo mar corona ni obiro, ne government otimo lockdown. Nitie vijende wa moko gi mine wa moko mathiso mane be otimo ang'owa, ne tije gi orumo, ne gidok dala. Tadiyo tuo kowuok to wane manyaka wagenge. Mano miya wuok mar make sure ni market ka market, kata stage ka stage adhi akete gige logo mondik ni Kwach Woda Sumbi. To kenda miyo gi sabuns mag logo nyaka sanitizers ba miyo gi. Mana timo mondo mino wakuong watimo ang'owa, wakuong wageng tuo ni mondo kik tim ang'owa, kik landre. Bang'e kana wuok kanyo ne government ochapo mako ji ne mask. Tadiyo king'i economy ma Kenya, nitie mama moro ma samoro tiyo ne siling 150. Mask seche ka ni uso 80, iuso 50. Kodhi otiyo to nyiewo mask, okodhi duogo chiemo kata gi nyithindo. So nachaka biro kanyo, malo miyo gi mask, malo miyo gi chiemo, madibe na pogo within the community, kendo miyo gi nyaka sabude gi, mondo gilogi gidhi gikonyre go dala, mondo wageng tuo ni. Kane wuok kanyo, nentie balabala moro mabusebedo ka theko e Nyaumbo kanyo. Balabala nolos mogik 1965 nyaka nyochopo 2020. Kendo en gima ji osegoyo uwi kabisa. Nowuok malo kucho modhi obedo bugo ma kidonje bugo ni titing'o badi kama. To ng'ama ne ni onge. Kendo ka koth nochwe te noula manyalo nego kata nyathi madhi skul. So kana winjo kane giwacho wach to gino bedo malet na kabisa. Na wuok madhi abedo kod the community piny. Na kunga dhi awuoyo gi the assistant chief ma iluongo ni Chief Nyariyang. Na dhi dala ne mo bedo kode piny. Ka wasebedo kode piny ma wawuoyo, then mo miya ji manie community kanyo modho wabedo piny. Ne wabedo gi jogi ma wawuoyo ma winjo chandruok gi. Ne gin gi shida mar stima e school. Ne gin gi shida mar pi. Ne gin gi shida mar barabara. So ne wawuoyo to nyiso gi niya, madhi kungo kelonu e mukaw. So kana nyiso gi kamano gimbe ne giyie ni makungo kelonegi ema ne gitimo ang'owa, ne gikawo kendo ne giyuoyo kamano. Tony, erokamano kuom puonj maber mimiwa. Naneno ka sama wang'wa wadwa dhi e yweyo. Janeno mar Lolwe TV, aparo ni mana ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Kwach Tony kata Kwach Woda Sumbi, ma bende miwa puonj makare kaluwore kod jiwo rowere wechego mag tuke, wechego mag somo, kaachiel kod konyo alwora ma bende oaye. Wabiro dhi e yweyo, kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV. Arwaki kendo ni machiegni janeno mar Lolwe TV, telo mar ariyo chenro twak rowere, mana kaparo ni ng'ano ma samoro ne onge machiegni kod TV mare. Wendo ma kawuono wan godo e studio luongo ni Kwach Tony, ma bende en ng'atno ma jiwo rowere kaluwore kod wechego mag somo kaachiel kod mago mag tuke. Mana kwa dhi mbele Tony, inyalo wacho ni bende iparo ni county government kaachiel kod national government kata sirikal mamalo osetimo kar maginyalo mondo ne ni rowere odhi mbele ama ojiwo rowere kaachiel kod kaluwore kod gigo maginyalo timo ama magitimo kawuono? Okay, kodoko ka county government, okanyalo wacho ni county government osetimo moromo mondo mi gikony rowere matindo. Nikech county government nigi minister mar sports and cultural. Onego bedni every year that department of sports onego bedni come up with the activities monego bedni keep jomatindo busy kendo manyalo konyogi. But an magi mapok aneno ni koro county government wango be kawuono wuok ni giloso gima kama mondo ji wang'owa rowere matindo. So national government bibeto setemo. But kumwanyalo wacho ne gitemo en mana sama koro ne giwuok mane corona ni obiro ni gimiyo rowere matiso tich mar kazi mtaani.
mana nikech ne gitimo ang'owa ne onge tich. To king'iyo e Kenya ka national government and county government pok givaluga talents mag joma tindo. Giming'iye Kenya ka en mana politics. Mane wach ma jo Kenya wacho. But kuduogo kuom gima nyalo konyo nyithindwa mathiso gi, to onge madianga nyisi ni county government kata national government osetimo. Gin ging'iyo mana kolgi ni an adwa dhi yudo ang'o e gimomiya ni. So sama gidhi timo gini to giwe joma tindo ka hinyore, joma tindo ywak kendo ginego talents mag joma tindo. Bang'e tipo yudo joma tindo odonjo weche moko maricho kaka mag kuo, dino ne ji, timo gik moko magalagala e gweng'. To ma gimonego bed ni giconsider joma thiso gi. Nikech king'iyo kata mana Kenya kawuono, 75% mag joma nie Kenya gin rowere matindo. King'iyo registered voters, almost 54% gin joma tindo. To onge gima government timo negi. Gin itiyo mana kodgi tiwegi nyaka man gi talents. King'iyo kata mana Kenya Premier League sani, players ywak malich, sponsorship onge, government ntiere, onge gima government osetimo. So kuduogo kuom korka tuke kata konyo vijende mathiso gi, kanyo to the national government and the county government onge gima osetimo. Tony, in kaka jadak mar East Game, bende iparo ni jotelo masani osetimo kar ma ginyalo mondo gi kuza talanta mag rowere? Nyaka sani jotelo mosebede East Game kanyo ng'ama osewuok mondo mi onacha the talent mag vijende be onge pok na neno. Gin jomodich gi josiasa maginyalo miyo handouts gi jomiluongo ni bloggers manyalo yanyo ji e Facebook. But kowuok ni koro gidwa nacha talents onge, nikech anaparo ni king'iyo CDF fund mimiyo mjumbe every year, onego bedno okselos academy moro kanyo manyalo nacha talents mag nyithindwa. Onyalo lose combined like Rangwe constituency wan gi wards 4. So onyalo combined ni wakau East Game gi West Game waketi academy achiel, wakau Kagan gi Kochia, nikech gine magini machiegni be wachak walosi academy achiel mondo mi wakony kijende wagi magi mapok gitimo. So mae mano miamba decide ni ka jogi dagi timo gini ok en gima midaga piny ka, but it is all about the legacy that you want to leave behind. Na wacha ni we adhi achake gi dala nikech wuoth mogik beti mang'owa rumo dala. So ana duogo chake ka ok ang'e ni ane ng'ane ok time ng'ane ok time. Ana time mondo mi akon jogo nikech akia kuma kinya mbina bede. So kata ka kinya onge to nyathina man kanyo no be ng'ato nyalo wacho ni baba uwe mano timo ne gima kamambe watimo ng'owa we aketi kacha. Tony, kalure kod gigo mar rowere osekadho mag sepitel lwet jotelo ma lwet josiasa, bende iparo ni osechopo sama bende koro rowere olar kombego mag siasa kata mag telo? Mana diere makende. An anyalo nyiso vijende so long as ni sechopo 18 oyeni chung MCA. So long as ni sechopo 30 years, so long as ni kipande to any qualifications midwaro oyieni mondo mitima ng'owa mondo michung. So ana medo jiwo gi nikech ayo young leadership. King'iye piny ma kawuono jaduong' ok nyadhi e gimilalo mondo mi otima ng'owa okel gino. En mana kijana manyalo dhi lalo gicha to tima ng'owa kelo gicha ne jika. Ana nyalo advice gi ni mondo gichung nikech king'iyo revolution chakore gi vijana. Tadie joma koro sani giyiero ma jodongo gi joma wuok to gidhi gichokore to gikwalo pesa gi. Ka gisekwalo pesa gi to giduogo gimiyo gi 50-50, gimiyo gi 100. To vijende gidhi madho go kong'o kata ginyiewo ne gi kong'o. Giduogo gianyogo ji e gweng', gigogo ji. To jogi kwalo pesa gi, jogi ketho ngima gi. So anda dwaro sani ni mondo mi vijende gi wugo chun ke ching'yo kada mana last general election ma 2017. Actually ka youth magin registered voters gin 54%. Tidhi yudo ni sama ni yochung'ni oginyal chopo kada 54% mana yiero no. Idhi yudo ni wan gi around 20% jomodong' gine kanye. So ka ginyalo wuok oko magi meet that number of 54% kada mana 50%. Then ibiro yudo ni Kenya biro lokore makata timbe moko minene timegi ok bibedo.
To ipanang'o miyo pile pile sama josiasa dwaro jok ma gitiyo godo giyudo sama yot mar donjo e tie rowere? Ipani ang'o matimore gi rowerewa? Ing'eni rowerewa mang'eny onge tich. Yeah. So ing'eni sama ng'ato onge tich to yot mondo mi idonj kuome. Inyalo donjo kuome by kawo siling 500 miye. In emo chako wacho wachni. Yeah. So wambe vijende ochopo sa mondo mi giwe bedo jomoko ma itiyo godo. Ka ng'ato kelo ni 500, nyise ni ok idwa 500, omiyi tich. Jotelo gi ok migi tich nikech komiyo gi tich to gibi winjoge. Ka kinyogone simu ni ng'ane in kanya dwano dhugona ji, to nyise no dichene tich. To kopo ni ok omiye tich, to gone simu ni ng'ane adwano dhu yany ng'ane kata dhogo ng'ane, in kanye. To bobiro gi ng'wech nikech ong'eni dhi miye siling 500 mondo dhi otim ang'owa, odhi otim gini. So yot ing'eni ng'ato kosebedo idle onge gimotimo, yot mondo mi donj kuome. But aparo no chopo sama ber ma vijende te nyaka lok pachgi. Mondo mi ging'ane niya, Kenya ochiko kanye. Kenya kawuono kuma ochiko ni. Ochiko nikech vijende manie Kenya onge gima gidwa timo. Gidwa handouts, gidwa 500, gidwa 200, to giwe piny timo ang'owa. Kenya ka dhiye mach. So wan anyalo kwayogi ni mondo giaye weche mag handout ma jotelo bodonjo go kuomgi. To gichak timo gimoro mathis, gichak timo tijegi. So that kochopo sa election cha, to gimbe gibi gichung mondo mi watim ang'owa, wa support gi waketgi kumoro. So that mondo ngima gi change, kata mondo wa change the face of the society kata the community. Tony erokamano winjo kiwuoyo kuom rowere maber ahinya kendo igombo negi mondo gibed gidonje telo mondo gilok pinywa mar Kenya. To daher penji ni gigi mitimo gitegi dibed ni in gi lek moro mar donjo e siasa ama mar laro telo moro, to ka in gi lek no en kom mane ma idwaro? Mokuongo babu ne ya siasa. Te dala mogo e siasa. Ok onyal dhi kamano ni ng'ato kowuok ma ja siasa. So lekne no odonjo kuoma nikech nitie kuma nogo e siasa no to chope. So amba dwani mondo mi akawe gi kuma nowego no. Mondo mi atim ang'owa, achopne gi kuma nonego chope. Masani in gi lek mar donjo e siasa? Ok ni an gi lek pata sedonje. To en kom mane mineno kigeto ahinya kuom kombe ma wan tiere godo teni? Kuom kombe ma wan tiere godo te, sane dona chak gi MCA. Izo momi adona chage kanyo, adona kuonga los dala. Kase loso dala kata ka wuok, taweyo ka chien ber. Nikech gimoro amora nyaka chaka ng'owa gi dala. But pile king'iyo jatelo maber, ochako ga gi piny kodhi malo. Ok inyal chako gi malo kiduogo piny. King'iyo kana mana jo mineno tiyo manie Kenya kae, for example king'iyo Ali Hassan Joho. Nochako mana kobedo mayor, nobedo kansila ma Mombasa. Odhi mobedo mayor. Kawuono en governor. King'iyo gik mosebedo kotimo, gin gik minyalo kwano. Kidhi ng'iyo kada mana Johnston Sakaja, nokuongo bedo nominated e parliament. To nodhi adhiya kanyo mobedo, kosebedo, to kawuono eno kano bedo senator. Ineno ka en ng'at moro ma onyalo reason gi ji, onyalo konyo ji kendo gik motime timo ang'owa. Ineno. So wan anyalo advice ng'ata mathis madwa chung. Ni kik ichak kuma malo kucho. Wachak gi piny ka kwabiro. Ba ichako gi piny ka ibo grow. Ibo neno challenges ma ji nigo, ibo face gimoro amora. So idongo mos kitimo ang'owa kibiro malo. Aneno ka sama yo awang'o, dibed ni in gi wachni moro ma ogik madier jiwo godo rawera makoro bet piny ni rawera no ma samoro oseneno chandruok kaluwore kod leadership ama telo manie gweng' kama entiere mama ni kuom jotendwa manie national government kata sirikal mamalo. En wachni mane mogik minyiso rawera ma sani obet piny kaneni? Wach mogik manyalo nyiso obedo piny kanena, akwayogi ni mondo mi gia malo, gichung' malo kun ma gibede. Mondo mi gichak manyo gik ma ginyalo timo manyalo konyogi. Ok ochuno ni nyaka ichak gi gima duong', but inyalo chako gi gima mathis. But kidhi bedo serious gi gima neni chako go mathis no, to kiny obed gima duong'. Onge ng'ama inyuolo gi gima ng'eny e lwete kata gima ber e lwete. Nyaka wachak gi piny ka waidho malo. So wadwa ni mondo mi giwuogi kendo giwe gik moko mani ng'ato chuli tidhi yanyo ng'ato chuli dhi ketho gi ng'ato kata igo ng'ato. Mondo mi gichak tiyo matek, mondo mi gitim ang'owa, gibed kumoro. Mogik, kawuono baba nyodhi handshake mokelo BBI. Adwa ni mondo mi giwuog oko mondo mi gisupport BBI, nikech BBI ni dhi kelo negi dongruok maduong' kabisa. Actually baba nokelo devolution, but devolution
pesa mane gikete ne okoromo. So ineno kobiro gi BBI madhi miyo gi 35% madhi kelo the ward funds. The ward funds bro konyo jo boda boda nikech inyalo miyo gi loan gigo biashara mag pikipiki, inyalo timo ne gik moko mopogore. So kawuono chopo sama nyaka vijana wuog oko mondo wang'e ni awanto wadwa konyore nang'o gi gimoro amora mokele. So ana kwayogi ni mondo giwuog oko kendo gi support BBI kabisa. Ng'ata kik wuon gi no mi wheelbarrow nikech ng'ama mi wheelbarrow ni nochako bedo siasa 1992 nyaka kawuono. In kobiro to wuondi ini en asla ni mi wheelbarrow ni dhi bede wheelbarrow dhi konyo ni ang'o 10 billionaire. So wawuog oko wa support BBI mondo BBI otiek gigi. Mogik matieko go wajoma tiso kokelga gimoro to kwadwaga gino nikech wang'iyo kuma wabede ni ok wadwa timo ang'owa, ok wadwa ketho kuma wantieno. But kidhi tamo gi kabisa ni okidawuok kuma intieno, idhi yudo ni dhi timo ang'owa, idhi wito gima ber mbele nikech gimo kelno samoro ni gang'owa nigi gima ber monego bed ni yudo. So wawuoga ka gimoro wuok ni dwa tim to watimo gini to wadwa ne ber gini otimo ang'owa mbele. Wawek ng'iyo gima wan go sani mwadwa wito but wang'iyo gima mbele. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV wabiro kwatieko chendo ka bende wendo makawuono mane wan go e studio kawuono kaparo ni kendo iluongo ni Kwach Tony kata Kwach Wuod Asumbi ma bende ochako tournament miluongo ni Kwach Wuod Asumbi tournament kama osebede kojiwo rowere kaluwore kod talanta gi magigo magitimo ka bende sani osedhi mbele ma otero gi skunde mopogore secondary university ka bende sani onyiso ni wach ne mogik ma oloro godo show gini rowere ochung' malo mondo gimany gigo maginyalo timo bende giwuog oko gi support BBI ni mar kawuono kata kiny rawera ma dhi bede telo. Asebedo jata chenro mari Pauline Oyudo, oriti uru masani, Nyasaye oriti kendo amborita.